Oganda e alwora ma Bondo e kaunti ma Siaya okuyo okwako kaluwore gi tho mar wuodgi Raila Amolo Odinga. E dalane ma Opoda Farm mani Bondo, jopiny ne ochopo chakre okinyi mar kuyo kanyakla. Watudre ane gi jafwambo marwa Steve Biko mondo mi waler ewi chal mar wach manie alworano. Steve, erokamano ahinya kuom miwa sechegi kendo sani wayudo kendo chenro ni iiko Raila Jumapil. Jopiny wacho nang'o? Steve kiyuda to Kamano ahinya Trevor, gi sani en dakika moko kosekalo saa adek gi nus ka. Hello Trevor, yeah, awinji makare. Erokamano ahinya Trevor, awinji gi kachiel kachiel kendo e yo makare ka wuok e par ja mosenindo Raila Amolo Odinga ma Opoda Farm mayudre e kar chung' od bura ni Rima Bondo. Ka bende nyaka gie sani ote ma koro wayudo kowuok kuom kamati no ero motelne kod jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki en ni mosenindo Raila Odinga ibiro kowe kar yueyo mare mogik chieng' Jumapil ma mano en man giko mar juma nieri ka Odinga ibiro kow e kanyono ero mosebed ka iike familia jogo eko kata jogo mawuok e familia margi ma bende yudre e kanyo ma Kang'o. Ka bende gi chak sechegi eki Trevor, kama wagoye tachgi nyaka sani nieri ma en kama iluongo ni Opoda Farm. Ka Opoda kaeri e kama ogai mar ODM ma bende koro osenindo Raila Amolo Odinga ne ogoyo dala ka kendo en gi pare kaendi ka mantie kaniendi en dalane to dalagi to ni ondamo manok kiwuok e boma ma Bondo kacha chaendi ka iwuok kanyo tidonjo kamoro ni Nyamira ka koro endo mano Kang'o ka Jaramogi mano e par Jaramogi Oginga Odinga kanyo endo ma bende nitiere hemko kata mausoleum mano ikie mosenindo Jaramogi mano nindo Jaramogi Oginga Odinga ka kanyo bende ema koro idhi ikie kata e lo ma dalano endo midhi ikie mosenindo Raila Amolo Odinga. Nyaka gie sani Trevor pod wago kambi kaendi ka bende ayudo thuolo achiel kachiel mondo mi wasom moko kuom otego eko mag jogo eko mane oyuoro kaendi kendo ndiko ondiko ka giywago mosenindo Raila Amolo Odinga e yo mopogore opogore Trevor. Koro kaeri king'iyo bugni eri ma bende jogo eko mochopo kaeri somo kendo ka gichopo ka to gindiko kaluwore kod gino ero ma giywago godo ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Kaendi Trevor ang'eyo kaendi nitiere kaendi Ruodh Ogai mano ker mar jodongo oganda Luo, ker mar jodongo oganda Luo ma en Odungi Randa ondiko kaendi Trevor ni kwe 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 emane jakom ochung'ne kod adieri mar oganda mar joluo kod jokenya mangima. Gweth mar Nyasaye odong' kodi ndalo duto. Mano en ote mar ker mar oganda Luo Odungi Randa. Ka bende Odungi oywago kanyo ero Raila Amolo Odinga kaka jalno ero mane ochung' ne kwe. Kane wawacho kanyo ero Trevor mokalo kanyo ni ogai mar ODM ma bende koro osenindo Raila Amolo Odinga seche mane nitie pogruok e yorego eko mag siasa ahinya to e kind josiasa ma kaluo kaendi kane Raila obiro moumogi kanyakla to pogruogo ne rumo kendo oganda Luo ne dhi e yo achiel kaluwore kod kaka Raila onyisogi. Kopogore kod mano bende Trevor nitiere kaendi Nick Otieno, Nick Otieno wacho kae ni nind gi kwe wuod oganda, Engineer Raila Amolo Odinga, Agwambo wuo Nyalego, isetimo duto ma onge modong', del to dhi to spirit pod odong'. Koro Nick temo mana wacho ni gigo eko mane Raila Odinga ochung'ne Trevor gin gigo eko ma ok orumo nyaka gie sani. Mano osetimo ji nyalo ong'eyo maber kendo inyalo par kata kamano ok girumo gi kata mana e tho. Spirit mare biro dhi nyime mana kaka Raila bende ne wacho ni Raila Odinga nyalo wito ngimane yes, lakini kata ka owito ngimane to gigo eko mane osetimo kata spirit mare pod biro dhi nyime nyaka giko. Trevor, ji ondiko kae mopogore opogore. Nitie kae meneja mar boma ma Kisumu mano Abala Wanga oseywago ogai mar ODM kaendi kaka jalno ero mane ochung' ne yor ratiro kaachiel kod rito ngima mar oganda. Ka bende Abala wacho kaendi ni Raila kuom thuolo moa higni 30 nyaka ne Jaramogi Oginga Odinga tho higa gana achiel prapar ochiko prochiko gang'wen, Raila mane osedong' kanyo endo kokawo ting' mar rito oganda joluo kaachiel kod Kenya mangima, kowacho ni oganda joluo osebedo ka nie e ng'er Raila. Kata kamano koro lwar kata lwar ma koro Raila Odinga olwar godo ni ma ok e giko, Jok Odinga pod biro dhi nyime. Trevor, kopogore kod gigo eko ma bende ondik e bugni eri, an kae gi achiel kuom jogo eko ma gin jodala kaeri, kendo ang' ochak oful nyinge to owachna mana matin kaluwore kod mano ero mong'e koro timore kuom Raila. Chako nyingi king'iyo kamera. An kaka Calvin Sonyango Odhiambo, an e dog trainer ma dala ka. An masebedo ka arito ka baba ka e weche mag security ka dog section. To en wach malit ahinya mobuogo chunywa kawuono. To wang'eyo ni Nyasaye ni kodwa. Koro kaka an awuon gik masebedo ka baba timonwa okawo chunywa matek mokalo. To e kuom Nyasaye wang'e ni ringruok wan go ema to chunye to ni kodwa. Ang'eyo maber ni baba nyocha timonwa mang'eny sana e dala kani, kendo baba otimone piny mangima ma mano Nyasaye bende ong'eyo. To watimone mana mos gimotimore owewa gi fuok maduong' ahinya kaka wan joma nyocha ne ni kode kamoro amora modhiye. Baba nyocha ne ohero konyowa kabisa, kendo baba nyocha en ng'ato ma winjo wach mar ng'ato ang'ata. To mantiere maduong' ni ang'eyo ni Nyasaye biro timo ng'uono ma gimoro amora ochop kare, to kendo wan wawegi wabiro temo makare mondo baba obed kaka ne Nyasaye ochano ne en owuon. En lit malich mokalo fuok ma baba oweyo e Kenya kani. Ok ang'eyo ni biro chalo nade, lakini duto te wawene Ruoth Nyasaye. Mogik anyalo wacho ni yani ka pod wantiere Nyasaye oritonwa, to joma ni kodwa man ka baba kar kani wabed mana gi kwe, nimar Nyasaye emotimo mae, waonge mang'eny madwa wachi. Erokamano. Kapok aweyi mondo mi idhi, oseland kacha kata kamati no ero motelne kod jalup jatend piny Kithure Kindiki olando ni ogai mar ODM mosenindo Raila Odinga ibiro kowe kar yueyo mare mogik chieng' Jumapil mar giko dira mwadhi e nindi. Inyalo wacho ang'o e wachno ero? Duto ka en gima osekalie gi jodalawa duto te, to gi joma ok de wach machielo en mana kaka osechane kaka wanyalo keto kumwa, ok dwa lok wach mar osebedo gi oganda duto te. Erokamano ahinya Trevor. Koro mana gi kaka iwinjo no ero, nyaka gi sani pod wago tach kaeri ka wageno ni jogo eko kata delegation ero ma odhi e piny mar India kama odhi ome ringre mosenindo ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ma bende kiny ne chopo e pacho kaendi e lak sa okinyi mang'ich. Okinyi wane ni to kanochopo weche biro chalo nade ka nyaka gi sani pod gino ero ma koro pod jopiny kata mana jotelo mantiere kaendi gilando en mana yor kwe e kinde ni eri ma koro piny Kenya ni kod kuyo. Ka ok kamano to aduoki kachiel kachiel nyaka e studio Trevor. Erokamano ahinya Steve Biko, kendo erokamano kuom go tach kanyo Opoda Farm kanyo mane Siaya Bondo, nikech wasebedo kwachenore kodi e ndalo.